Enotieno ma tarik auchiel dwe mar 10 higa mar 2023 ntiere wang' sane chenro mar OIMORE. Jatend piny William Ruto chako limbe mandala ang'wen e gwenge makaluo ka jalop jatend piny Rigathi Gachagua nobago romo kod tend riwruok mar governors mar mondo gitwaki ewi ng'ur ma governors nigo ewi pok mar omenda ne counties. Nyakoromogi bende waikonu weche mopogore opogore kama oting'o ng'anyo mano bage boma Nairobi kam mago gandago makwedo hera e kit chwech achiel. Kao kamano mage moko weche mawamiyo pek. Hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi. Jatend piny Kenya oketo singo buora mag dongruok ne kaunti ma Kisumu kod Siaya e odiechieng' mokwongo mar limbe mare mandala ang'wen kaluo. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tunawakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Gikone tokoro jatend piny William Ruto golo duonde ka ochiwo siem mager ne jogo manyayo tulo e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho ma oseyo ji 7 ka owito ngimagi. Governors wacho ni gin kod midhiero mathoth kaluwore kod rem winjruok makare e kind sirikande maggi kod piny owacho mamalo. Mane jachung' e ng'wela rokomod bura manyakach Okoth Opande omaki ka obila tude gi ohala mar mula mabandia. Machini keno nyakoromogi inyalo oronwa ote machuok e namba omena 360 itudori kodwa e mbui mag oganda kama oting'o Facebook Ramogi TV, iyudowa Instagram Ramogi TV, wantiere e Twitter kaachiel kod YouTube Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Wachako kod limbe Ruto Kisumu kama piny Kenya koro biro keto siniani e bero sekta mar pur tiang' kod mano mar pith rech. Maene olandi kod jatend piny William Ruto e limbe mane otimo Kabonyo Kanyagwal e kaunti ma Kisumu. E twak mare Ruto ne ochiwo ler e okenge ma piny owacho mare biro kawo mar duoko geno ne jopur tiang' kaachiel kod jolupo. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. E kar dak ma Kabonyo Kanyagwal e sub county Manyando. Jatend piny William Ruto ochopo kendo sidho ayanga chako gedo mar center kama chenro mag bero yore pith rech kod lupo biro timore. E twak mare kod jopiny, Ruto oyango ni maen achiel kuom ajenda mag dongruok mane ochano e alwora ma Nyanza mageto nyayo chiemo pachoka kendo bero uchumi e yor loso nafas mag tije e kind dongruoge mamoko. Fish is one of the items that is going to help us sort out the challenge of cost of living by making sure that we have adequate food in the Republic of Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekuja hapa katika hii mradi na hapa tumekubaliana na serikali ya Hungary. Hapa tunaweka pesa shilingi bilioni 1 kujenga hii mradi. We are looking forward to supplying not only fish and not only nets, but the know-how, the training to the local youth on how to grow their fingerlings, how to market it, and how to make a living. So this is not only a fish project, it's more like a livelihood project. Bende osingo maduogo limo Kisumu kapo kigani orumo maneno ka gedo mar sentano orumo mondo ochak tich kaka yorno mar medo kwan rech e nam Lolwe, wach mane osir kod gavana gi seneta ma Kisumu e kind jotelo mamoko mane owacho ni giikore tiyo kanyakla gi piny owacho e neno chenro no ochopo kare. And before December next year, this project is going to be complete. Tumepata matatizo kidogo, saa zingine samaki inakosekana. Na ndio sababu hiyo we must engage in the business and in the program of restocking Lake Victoria. Hapa tutakuwa tunatoa fingerlings milioni 7 kila mwaka in the first year of operation. Alafu tukienda mbele
tutaongeza ifike milioni 10. And Your Excellency, we thank you because the bottom-up economic transformation that you promised the people of Kenya to create jobs for millions of our jobless youth is what you have come to do in Kabonyo today. We are going to adapt a paradigm shift in this region and work with you moving forward. And therefore I'm saying today that the county government of Kisumu, we are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that these projects succeed. Amasivyo. Ruto bende oyango ni gin kod chenro mar biro gero kuonde gore chaboro e alwora ma Nyanza, chenro mabiro mwonyo milioni 900. Katika ufuo huu wa ziwa la Lake Victoria tunajenga landing sites, fish landing sites, so that we have at least 8 different landing sites. Na katika landing sites hizo tumeweka pesa shilingi milioni 900 kuhakikisha kwamba all those landing sites are functioning in the next 1 year. Jatend piny otieko kasingo mar bero weche apaya mauketne tenge omenda mar bilion 270 kod chiro sekta mar sukari kokalo kuom wito oko gope duto ma sekta no nigodo mondo kembere go sukari ochak wuoth manyien ka bende oyango ni gidhi tieko weche mibadhi duto ma okwako sekta no. Hii miwa business imekuwa na matatizo kubwa sana ya madeni. Nimepitisha katika baraza la mawaziri na tayari imepitishwa kule bunge, na sasa madeni hiyo yote imefutiliwa mbali, ndio tuanze upya. Hawa wakora wote na wafisadi mambo yao ni matatu: aidha wahame Kenya, waende jela, ama waende wapi? Na mnajua barabara ilileta matatizo pale nyuma, lakini katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa karibu bilioni 270. Mutangojea tu kidogo nikusanye ushuru, si namna hiyo? Maetelo mokwongo majatend piny William Ruto limo alwora ma Nyanza kod chenro mag yawo dongruoge mopogore to kautelo. Makofi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo kwa malipona podwan tiere elimbe mar jatend piny Kaluo ka jatend piny William Ruto golo chik mar mondo mak jomaundu duto mane okelo nek masondu. Kaloso kar chung'od bura Manyando kama ne ochake elimbe mare mar ndalo 4, Ruto ne ogolo siem mager ne jogo manyayo tulo e tong counties ma Kericho kod Kisumu ka omedo ni piny owacho mare ok biling ka inego jopiny. Ruto ne oloso tok seneta ma Kisumu Tom Ojienda kwae ni odonjre weche nek go manyaka sani ji 7 osewito ngimagi ka moko nitie osuptal kod hinyruok mathoth ka mwandu bende oseketh mang'eny e boma ma Sondu. Your Excellency, I will not say much, but as Senator of Kisumu County, we all know that we have the small issues, the small border issues. I would urge Your Excellency to speak to it and give direction so that those criminals and those leaders who are causing conflict should all be arrested and brought to book. It's very important, Your Excellency. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtemakuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela. Ikruok osetieki kaunti ma Homa Bay ne limbe madongruok makinja ten piny Kenya William Ruto timo e gwenge mopogore kaunti no. En limbe mar 4 ma jatend piny dhi timo e kaunti ma Homa Bay nyaka yiere kaka jatend piny Kenya mar 5 e yiero
mane obagi pacho ka higa mokalo. E gwenge mag Suba, jatend piny William Ruto kiny biro yango gedo mar apaya malachne romo kilomita 53 madudo gwenge manie chula Rusinga kata Rusinga Ring Road. Yango gedo mar apaya mambita Sindo Kiabuya to chwe nyaka Sori malachne romo kilomita 74. Bende dhi limo kambi pidh rech mar Victory Farm e gwenge mag Sindo kod yango gedo mar apaya ma Homa Bay mopogore gi chenro mag dongruok. Bende jatend piny kiny ne yawa apisi mar duond bura ma UDA e boma ma Homa Bay. Jodak ma Homa Bay golo pachgi kaluwore gi limbe ma jatend piny e kaunti no. Akaw thuolo ni makende mar goyo erokamano ne His Excellency the President kuom kaw thuolo mare makende mar biro Nyanza kendo biro specifically Luo kata Homa Bay County kendo amor kabisa kaka oganda ma Suba ni jatelo kaw thuolo mare mar biro kendo timo chenro mag dongruok e Suba sub county kendo Homa Bay town constituency. In fact, wasebedo ka wanchien wan joluo nikech pok wabedo gi kwayudo kata ng'ama nyalo chopo kuomwa. To this time kaka ne wayudo President miluongo ni William Samoei Ruto nochako gi our county ma in Homa Bay ema nokuongo visit. Kano visit nochakonwa gedo mar udi ma affordable dhi mbele. Sani ochako duogo kokelonwa maendeleo mar yaonwa paya development mukelonwa morowa nikech wan gi nyithindo mwanyuolo mwadwaro ni mondo yud tije. Obiro yaonwa office mar party mar UDA e county ma Homa Bay. Office ni wabro bedo go kwa wacho kato ka alternative voice ne jomok nya winjore gi party man wantiere choncha wakelo party machielo ma president biro yaonwa ne ma jomok mok nya winjore kocha ja winjore koni. Piny Luo biro kwano gik moko ma samoro ne ok waseneno nyaka ne wayud loch mar piny Kenya. Gik mabiro timore beyo dhi chalo kaka Mombasa gini chalo cha. To sama kamoro osebedo maber to weche mag ohala biro maber nikech ji biro ka oko ka dwa neno gik mabendo timore to seche ma ng'ato biro piny moro to weyo pesa ne nikech obiro chiemo to biro ringo gimoro amora biro timore maber. Jokanyo e komiti mochung'ne twak madhi nyime Bomas of Kenya koro piem gi kinde mar tieko twak makamago. Kamati motelie gi Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wa olero ni gibiro chako tielo mar ariyo mar twak tich adek juma mabiro bang' jolony magi kolo weche 5 e kind mamoko manie mbele gi. Kane giwuoyo gi jofwamb weche Bomas of Kenya, Cecily Mbarire gi Opiyo Wandayi ne olero ni giyudo pach oganda maromo 258 mane owuok kuom jopiny ma bende gibiro kawo gi pek ma owinjore. Gisingo ni gibiro timo duto manyalore mana ne gitwak tich adek no e wang' sam kaka ne gichane. Kamati no nyaka sani koro dong gi ndalo 22 mar tieko tijgi, thuolo ma bende inyalo medi kalore kod kaka twak no biro dhach. As a way forward, we have agreed that we will be resuming work as a committee on Wednesday, but in the meantime, there's work for the technical committee to do, and we'll be looking at all the 5 issues as we agreed at the beginning of our talks, and we will be able now to begin consensus building on the 5 issues starting on Wednesday, and we will be working long hours, probably into the weekends, until we are able to build consensus on those issues. We also wish to inform Kenyans that even those issues that were brought before us that may not have been part of the 5 issues, and which issues we consider to be important, we'll also give them time and think through them and give consideration of the same issues. That indeed, from the number of memoranda, the quantity of oral submissions, we can actually conclude that this has been one of the most consultative processes that one can ever come across. And we are eternally grateful to Kenyans who came out in large numbers and from all walks of life to give their views to this committee. Now, those views will be taken into consideration, all of them. Governors mapacho ka pod ni kod ngur mathoth kalure kod tudruok margi kod piny owacho mamalo. Kata kamano jalup jatend piny Rigathi Gachagua
wacho ni obiro temo matek mar yudo duoko ne ng'urgo kapok mar omenda en achiel kuom gigo ma gavanas yuago ahinya. E romo mar ariyo higani ewi twak mar pok mar omenda ne sirikande kod weche mag ochumi IBEC, piny owacho mamalo singo luwo machiegni kendo yudo duoko ne thoth ng'ur ma counties nigodo. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua yango ni piny owacho owito oko gope maromo milion 117 ma kembe mag rego sukari nigodo ka kembego koro ibiro taa gi ji giwegi. The council confirmed the progress of the sugar sector reforms, noting that the cabinet had endorsed the proposed leasing model of public-owned sugar companies and approved a write-off of 117 million Kenya shillings. A consultative forum for the sugar industry will be held within the next 2 weeks. Governors nochwalo ng'ur ewi milion 50 mane piny owacho mamalo ng'ado ewi bajedgi, rem e omenda michiwo negi mar loso apeini, nok mar omenda mag rakruok gi midhiero mag koth El Nino e kind ng'ur mamoko. And the Water Act 2016. Our ask to IBEC is a degazettement of the designated National Public Water Works through revocation of legal notice 102 as contained in the Kenya Gazette Supplement number 43, mandatory consultation of county governments and the general public as required under the Constitution of Kenya. Counties have submitted the El Nino preparedness plans, which have been shared with the Office of the Deputy President. Your Excellency, the total budget required to avert, minimize, and respond to the effects of El Nino is 15 billion. However, only 1.9 billion is available in the county budgets, resulting in a deficit of about 13 billion. Rigathi singo maruyo chenro mariudo duoko ne thoth yuak ma governors nigo. The council will resolve to convene a consultative forum next week, bringing together the Council of Governors, the Ministry of Roads, various road agencies, the CRA. The forum aims to facilitate discussions on the equitable distribution of funds from the Road Maintenance Levy Fund between the two levels of government, with the intention of reaching an out-of-court resolution. We'll have a discussion with the Public Works and the governors, and we'll give the appropriate instructions so that we let the counties manage their own funds in a prudent manner, so that those headquarters can be built and they can be useful to those counties, because is the right thing to do. Piny owacho mamalo kod mag gwenge osingo tiyo kamoro achiel e bero chenro duto mag piny owacho ka counties ijiwo mondo med kwan osuru magichoko. Manen jaod bura ma Kisumu West Olaga Luoch oyier ka jakom mar duol matayo dongruok e kuonde chung od bura kara National Government Constituency Development Fund Board. E oboke moyiedhi ma piny owacho oro, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyiero Lago kaka jakom mar board mar NGCDF kuom higni 3 mabiro. E yiero makamano, Ndung'u bende oyiero Janet Teya kaka achiel kod masista Naomi Shionga kaka jokanyo mar board no. Kawadhi nyimeni manen jalar kom mar kar chung od bura Manyakach Okoth Opande koro biro nindo e od ang'ech giko odirani. Opande ne omaki kawuono e alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta ka osedonjo ndege madhi Kisumu. Kaluwore kod obila, Opande ne omayo japiny kara jopiny Thailand moko ariyo pesa maromo siling milion 100 ka owuondogi ni onyalo uso negi mula. Tok make, Opande ne otero obila e apise mage mayudore kar dak ma Lavington, kama bende ne oyud mula mabandia ka achiel kod oboke moko machalo lesen ma owuok e migawo mar kunyo mwandu mag buolo. E odno bende obila ne oyudo masinde moko mawachore mag wang'o mula mag wuondo joket mwandu ma gidwaro koto ni gin mula mag adiera. Kata kamano, Opande to ramo ni en jaohala ma oriere, kendo kambi mare ma iluongo ni Abisaye Global Limited timo ohala mopuodhi. Opande wacho ni meko mare kod obila otudo kod chung mare e weche mag siasa ka achiel kod tulo manyocho muoch e gwenge Masondu. Registered to trade in gold.
I'm DTL from 2021. Even this year, my license. So I don't understand all this. And the field materials that go to my office before. I am a buyer and I'm an exporter. So I do everything. I test. If good, I send. If not good, we reject. So as I decide, we are going to face this matter as it has come. And I want to once again say that this matter is highly politically instigated, and I'm attaching it to the clashes at Sun. Nyakaramogi wakayoyo machuo kata kama nasomo kuom ote mabende wuoro Steve Nyakwar Agwal wacho neno TV Ramogi TV eyo makare OIMORE anabi wuodo nguta mar wang' neno Ramogi ler Migori County arwako jadolo Bishop Omolo Olemar Okaneno kanisa no Eriko Demo kaya chunge Kanyamkago Ramogi TV ler waneno ukago nyango kula warako dongruok ma President Kelo Nyanza. Bende Ramogi TV puoch gi pak ne jo Kisumu kuom rwako Ruto maonge tungni mora mora. Otieno maber ne anyuola na duto te. Alfredo Suru antiere Dandora Festum. Nyakaramogi deka 20 tok sadek wadhi yo mokwongo kik idhi mabor. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Pulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani. Nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ngeni machigni owadwa bofunya derate madwarore gima in kamoro chiel gi nyari no uchano ne to kanyo nyathiwa bonge gima obotimo. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandaso, Tabule, Bilia Fair, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa banjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo atengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha
An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raya familia atiogi Raha Premium. Jipange na view sasa, uduogi beri mathoth. Yurtulu mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile, ka ineno tuke malombo ji e view sasa, gisiling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma, kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package, mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni kendo Ramogi, oganda Luo okwa mondo yie jotelo magi obed kod thuolo mar tiyo kod piny owacho. Magi kwayo mane ogol kod jotelo mane oriwore kod jatend piny William Ruto e nyasi mar goyo erokamano mar jaod bura magem Elisha Odhiambo. James Okoth ni kod siganani. Limbe mar jatend piny Kenya e nyasi mar duoko erokamano mane obagi gi jaod bura magem Elisha Odhiambo. No kelo kanyakla jotend siasa mopogore e alwora ma Nyanza. Mabende no kawo thuolono mar chiwo ng'ur magiyudo kinde ka kinde magitimo tiyo machiegni gi piny owacho, kendo kwayo thuolo makare mar dhi nyime gi tudruok margi gi jatend piny Kenya William Ruto. We are not afraid to tell you that every time that this particular region has worked closely with the government, we have seen results. So we are only implementing what we have seen work. Bedo mabor gi sirikal. Waseneno ka okonywa. Omiyo wadonje kwan mar jogo moyie kendo witore piny ni dwa tiyo kod sirikal man gi president ma jopiny oyiego ni neno tieko wach mar ang'owa yiero. Mimi niko hapa kwa sababu rais ni mkazi wa Lang'ata, anaishi Lang'ata, na anytime ukiniona nikienda State House, mimi kuwa nimempelekea basari ya shilingi 5,000, anasomesha nao watoto wake, si ndio? Weche siasa kama oting'o weche yiero mahiga mokalo kod yiero maduong' mabiro. Bende no kawo lai manyime ka thoth jotelo nowuok oko kendo singo tiyo machiegni gi kweth mar Kenya Kwanza nyaka yiero maduong' mabiro. We'll define the politics of this county scientifically, so that instead of the less than 10,000 votes you got, we will make sure you get not less than 200,000 votes in Siaya County. I'll make sure whether someone else runs or not, I'll vote for William Ruto. Because I know in future, the Kalenjins will vote for us so that we talk about this country. Jotelo go bende no yudo thuolo makare mar chiwo otegi ne jopiny, ahinya to makelo gi kanyakla kaka jotend siasa mar neno ni piny owacho ochwalo chenro mag dongruok kuonde duto e kinde ma jaod bura magem, to no kawo thuolono mar kwayo dongruok e sub county magem kendo kwayo jatend piny mondo odhi nyime gi tiyo machiegni gi jotend siasa makaluo. You will get a second term as the President of the Republic of Kenya. How many of you will vote for William Ruto for a second term? How many of you? Now, let me also say this. The politics in this region must change, and the change begins with us. How many of us want change in politics here? Show me like this. How many of you want change? What I requested was the upgrading of Malanga Health Center, so that when I'm sick, I can be treated there. Also upgrading of Yala Health Center, and upgrading of Alwar Health Center, so that our people in game can feel the presence of government. Bangi yango kar thieth ma ugenya nyaka rang'iny mar level 4, yango kar tudruok mar lony manyasani e kar tiegruok mar Mutumbu. Jatend piny Kenya bende no singo mar gero chiro aboro e kaunti ma Siaya e kind singo mamoko. Tumetangaza tayari kandarasi ya kujenga soko 8 mpya katika Siaya County. Vile mjumbe wenu wa Elisha amesema, na nimekubali Elisha,
ya kwamba tutajenga soko pale Akala. Ruto bende no ka thuolono mar singo dhi nyime gi chwalo dongruok kaluo kata obedo ni yiero mokalo ok ne oyudo sir kaka owinjore. Mimi nataka tuelewane, tunaenda hivi pamoja, na mimi nataka tukubaliane wakati tunaenda mbele. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja la Kenya. Mipaka ya siasa na vyama izitugawanye. Nyasi makama no kelo kanyakla jotend siasa duto mobalo gi kweth jo Azimio kamago mobalo gi kweth ma Kenya Kwanza to nore ma okochopo. Limbe mare Masiaya, jatend piny Kenya osingo mar chiyo machiegni gi jotelo duto mane oyiere e alworani. Ka bende osingo ni jopiny ni okobi keto gitenge e chenro duto kata pok mag dongruok moketi tenge kata obedo ni ok ne gimiye sir kaka owinjore. Penjo makoro jopiny odongo en ni to bende chenro mosingi kata mosidhi odiochieng' ma kawuono biro chopo kare. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano ahinya James Okoth. Waduogo e boma ma Nairobi kaka riwruoge mopogore ne obago ng'anyo e boma ma Nairobi mar sundo jatend piny William Ruto mondo owuog e lela mar yango chung' mare wi wach hera e kind chwech achiel. Ng'anyo ni mane oyuore gi moko kuom josiasa, jokanyo mag din Salam gi mag Jokristo ne ochakore kar od alam mar din Salam ma Jumia nyaka e od bura maduong' ma pachoka ka giseyo mokalo ng'eto mane ochiw gi doho mamalo e wi wach dwaro puodho riwruok mar jogo mantiere hera e kind chwech achiel. Gidwaro jang'ad bura kara jong'ad bura mane ochiwo ng'etono mondo wit oko parono, kao kamano to gigwe tao. Gijiwo oganda mondo ti e chwech achiel e kwedo parono ka achiel gijiwo migawo mar somo mondo bed akicha gi kit somo ma ichiwo ne nyithinde skunde. Gimedo seyo mokalo jatend piny William Ruto kuom koso nyiso chung' mare lela kaka jotelo mamoko e pinje maoko kata mose seyo chung' margi e lela. Dhako kendre gi dhako to dichuo kendre gi dichuo, mano en gino moro ma okwadwa. To wanyiso president wani William Ruto weche ni chung' mondo inyis dhano ni en weche ma onge e pinyni. Okwada ni wasunge kelo gik moko madwa ketho pinywa ni to in ilinga linga. President chung' mondo inyiswa ni to in chung' nadi wechegi. Wang'eyo Mama Ruto oketo kanisa State House to ibe okiwachie gin moro. Wadwaro ni mondo gini orum. Hili jambo tushikamane kama mandugu zote, Waislamu kwa Wakristo, tupinge jambo kama hili ambayo kwamba linaenea katika nchi hii. Tumepeleka mswada katika Supreme Court na tumepeleka mswada katika bunge hapa sasa. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, tukishikamana mikono sisi wote katika nchi hii ndio hii mswada haitaipita. Hatutaogopa, tutashikana and we are going to fight against this thing kwa sababu ni kitu ya kuchukiza. Mungu kuna sababu yake mbona alitumba us as women na akaomba pia wanaume, ndo he had his own reasons. Na hakuna venye tutakuja tuanze kusema wanawake waone kwa wanawake na wanaume waone. Jodak e gweng' Magitaru ne oyako mo manono bang' kalori mane oting'o mauta mar chiedo ne olwar e apaya maduong' mar Nairobi kochomo Nakuru. Kalore kod joneno onge jal mane ohinyore masirano, to kata kamano jogweng' mane oyako mauta no ikwayo mondo kik ti kode ni mar lerne pok oyangi. Dongruok mar nyamburko no timore apaya no bang' kane olore mondo kik masira moro amora timre kendo. Ywak bende onyiedhore kind jodak ma alworano ka gidwaro mondo piny owacho chwal chenro mar tieko loso apaya no. Lakini mafuta imemwagika mingi na watu wameweza kuchota mafuta ambayo, na waomba watu ambao wamechota hii mafuta wasitumie pasipo kujua ni mafuta ya aina gani. Nataka serikali itumalizie hii interchange juu ya hizi maajali wanga inafanyika pande ile nyingine inafanyika hapa. Wadhi nyaka kadho wadna mchumbi kama komiti mochung'ne gedo kata kedo kod masiche ma apoya e kaunti no ma Mombasa ogolo chik ne jago mane omiyo rak mar gero apaya ma Kibarani mondo omiyo tieke mapiyo piyo kapok koth El Nino chakore Mombasa. Ma en bang' yangore ni kwan masiche matimore apaya no koro medore ka e juma mokalo. Ji 2 osewito ngimagi kama moko buora bende oyudo hinyruok kalore kod masiche 5 mosetimore apaya no. Kamatino motel ne kod komishona mar kaunti ma Mombasa Birazak Jaldesa bende ogolo chik ne derepe kaachiel kod jowuoth matiyo gi apaya no
mondo miolo chike duto moketi mag apaya mar geng'o masiche makidek timore. Tumepata kwamba kuna ajali ya barabara nyingi ambao imetokezea pahali ambao tuko, na tumeongelesha yule contractor na Kena, na tumejadiliana ya kwamba chanzo ya hiyo accidents nyingi ni kwa sababu kuna sehemu haijakamilishwa hapa, na kwa sababu already contractor amepata ile pesa ambayo alikuwa anadai, tuliona kwamba kwa muda ya mwezi 2 amalize hii sehemu ambayo imebaki, ambao mambo ya drainage, mambo ya footpath hapa. Lakini kwa sababu ya hali ya dharura, yeye anaingia kazi leo kufanya emergency works, alafu within 2 months anamaliza section zote za hapa. Our machine is coming, excavator, and our manpower, everything is come, and tipper come. We are first, we need excavation, spoil the soil. You can see a lot of soil in this area, and then after excavation, we have started the drainage work. Rowere maniko talanta kod lony mopogore pachoka koridwani okaw thuolo mar manyo nafas mag tije mantiere yore mag mbui maok seyo piny owacho ewi onge mag tije pachoka. Kane oloso Mombasa nyasi mar nyiso lony kod talanta mopogore midendo ni Pwani Innovation Week, jagoro mogirore migawo mar kido kod timbe oganda Ismail Malim koni en ayanga ni thuolo mag tije nitiere, to kata kamano thoth rowere pok owuok oko mar manyogi. Okoni dwaro nitiere mar rowere go chuogo grube manyalo miyo giyudo hola kaachiel kod sir mamoko mawuok kuom piny owacho kaachiel kod riwruoge maok mag piny owacho. Romono mar ndalo 5 ma orumo ayanga odiochieng' ma kawuono ne bende oyuorie gi jagoro mogirore e migawo mar yore wuoth. Administration hii yetu ambayo tuko nayo imeipatia kipaumbele sana jambo la innovation katika sekta tofauti, katika sekta za maji, katika sekta ya uchukuzi ambao mimi ni katibu mkuu wa uchukuzi. Tunajaribu kuleta ubunifu katika sekta mbalimbali ambao tuko nazo. Tunajaribu kuleta ubunifu katika bandari zetu. Ni lazima watu wa art tujipange. Ni lazima tujipange kwa kikundi, kwa sababu nikikuja mwenyewe sitaweza kupewa pesa mwenyewe, lakini tukikuja kama kikundi, even when you look at even something to do with the youth fund, what they're encouraging us is go as a group, come up with an innovation as a group, come up with an idea as a group. That way you have a force. I have realized in my little period that I have interacted with young people, they don't have enough information of the services that are available to them from government. So I urge you, go to our website. All the government ministries are now digitized. You are aware the call by the president to digitize the 5,000 government services and under the e-citizen. So go to e-citizen. All these services and information that you require are found there. Skund sekondar mar Umer e kar chung'od bura ma Ugenya oyudo konyruok mar klese 3 kowuok kuom aguch CDF ma Ugenya gi omenda maromo milion 5. Kowuok nyasi mar chiwo ayanga klese go, jatend riwruok mar NGCDF Abdiaziz Bule Yaro olero ni chenro no geto kelo dongruok na jodak ma yutogi ni piny. Kata kamano Yaro kwa jodak maluora mar skund sekondar ma Umer mondo oriw lwedo skund no mar neno ni jopuonjre omako matek weche mag somo. Sisi kama National CDF Board, our aim, our objective is to enhance socio-economic development at grassroots. Ugenya haswa Umer tumesema lazima pia hawa tuwasaidie wainuke na wajenge kama tunayojenge constituencies zingine. Tulimbatia pesa Umer, tulikuwa tumebata kupitia mheshimiwa wenu
kuna mahitaji ya madarasa katika shule hii. Jopiny mawuok e gweng' ma Opondo e Central Kasipul Ward e kar chung'od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay ne yudo chenro mag thieth manono kaluwore gi tuoche mopogore ma osebedo ka chando ji e alworano. Chenro mar chiwo thieth manono ne jopinyno ne ochwal gi kar od thieth mar ji giwegi ma ong'ere ni Burials Medical Center ka omakore gi riwruok ma ok mar piny owacho mar God Will Provide. Director mar riwruogno Newton Oganda mane otelo e chenrono wacho ni ne gidwaro kata ne giyiero gweng' ma Opondo mondo gitere thieth manono kaluwore ni gweng'no onge gi osuptal machiegni kodgi kendo jopiny osebedo ka wuotho ndamo maboyo ka gilawo thieth. Jopiny mane oyuoro kar rombgi mondo oyud chenro mag thieth manono ne opako chenrono ka giwacho ni gweng'gino onge osuptal machiegni kodgi kendo chunogi mondo gilaw thieth e boma ma Oyugis. Amor makata nyalo chikora nikech nyocha tuo tafinyika kaka dhi osuptal onge kad be nyocha onge ko kad be koro miya abiro thiedhora nono. Wabiro ka wakelo thieth ne nyithi skul kaachiel gi jogweng' ma be nyalo bedo machiegni mawuok e gweng'ni. Chenro mar thieth ni wasebedo kwa time ma koro ikwa mar 5 wasebedo ka wawuotho wadhi e skunde mopogore opogore wadhi e gwenge wang'iyo kuonde mabor go osuptal to nikech seche moko chenro kata migayo mar thieth samoro ni mabor gi gwenge koro wan wang'iyo kuonde ma onge osuptal machiegni to wakelo thieth kendo wathiedho ji jomwa thiedho mwayudo ka samoro oingo medical camp watero Burials Hospital Oyugis. Ma wantiere ni wayudo ka pod nitie tuoche mang'eny mag malaria, wan gi tuoche mang'eny mag typhoid, kaeto gi nyithindo mag skul wayudo ka pok otimnegi deworming kuom ndalo machien mosekadho. Koro ne wabiro gi yedhe mag deworming. Mwathiedho kabisa kawuono en tuoche mag malaria gi typhoid ema wayudo ka ng'eny ka. Omiyo wago erokamano ne watimo mobilization, jowa obiro ka, jowa othiedhi kendo waneno ka thieth dhi maber. Gima dakwa nikech area wani bor awadwa kwa county government of Homa Bay mar Gladys Wanga ni koyie to ne wasetengo lo kaka jogweng' ka kamiluongo ni Jericho mondo gernwa dispensary. Masawa mar weche mag ohala ni jogedo e kaunti ma Kisii medo chwalo kwayo margi ne gavana ma kaunti no Simba Arati mar tieko chulo gope contractors mondo ogeng' chandruoge mamoko kuomgi kadhe. Kane giloso e boma ma Kisii tok piny owacho mar kaunti ma Kisii golo achiel kuomgi e twech mar jela, contractors go orwako twak e kindgi kaachiel kod jotend kaunti mondo giyud ler e wi chudo margi ma koro osebedo kata osedeko kuom higni buora. E kinde mokalo Arati ne osingo mar chulo gi tok lipot mar tich nyisayanga ni kuom bilion 1.7 kaunti onego chiw mana milion 235. Kama contractors wa Kisii County, sisi tunasema asante sana. Vile ulituita ukatuambia umeweka mikakati ya kulipa pending bills, tulikubali na tukasema asante, uendelee kulipa kwa sababu hiyo deni sio yako, ni ya miaka iliyopita imekuja mpaka miaka hii. Almost 4 months amekuwa kwa prison for almost 4 months. Alipigwa faini ya shilingi 250, lakini leo hii Mungu ametuwezesha kupitia kwa gavana wetu tumefaulu kumtoa ndani. Mimi ni kumtolea shukrani. Wenzangu wale wako hapa na mimi wamefanya juu chini kuona kwamba ustaarabu wa kaunti yetu ya Kisii is clear. Iko thabiti na iko smart kwa kila njia. Jopur mapachoka koro nyalo buonjo tok sirikal kumo kembere go cham rwako ngano gi oduma e pachoka mowuok e pinje maoko. Jatend piny Kenya William Ruto olero ni okang' makama en mano mageto siro jopur mapachoka kendo bero yor yuto margi. Andrew Dego nigi ler mathoth. Bang' bede mudho kuom kinde ma oniang', gikone to ler mienjo ne jopur ngano gi oduma pachoka.
Jatend piny William Ruto ikinde romo mane obago gi jotelo mawuok e yot bura ma Narok ma Nyandwat ogolo siem mager ne kemberego ngano gi oduma ma osebedo ka omo mwandugo e pinje maoko ni koro en kinde ma nyaka giwuog oko mar siro jopur ma pacho ka. Ruto olero ni onge kambi ma ibiro chiwne lesen mar tayo chenro mar nyiewo oduma gi ngano kowuok e pinje maoko kapok ginyiewo mag jopur ma pacho ka. Niliamurisha wale millers na nikawaambia millers, kabla hatujaongea vile mtaagiza ngano kutoka mahali popote, lazima kwanza mnunue ngano ya wakulima. Na nimemwambia hawa leseni ya kupatiwa ile utaagiza kutoka sehemu nyingine ni ile receipt umelipa wakulima wa Kenya kwa kununua mazao yao. So hiyo ndio mpango tuko naye, na tunataka tuhakikishe hiyo kazi itimie kabla hatujatoa leseni yoyote ya kuagiza ngano bale kutoka dunia ingine, mpaka tuwe tumenunua bale na ngano ya wakulima wetu wa Kenya na imeisha. Hapo ndio tutaanza kuagiza kutoka sehemu ingine. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda maromo bilion 4 ma ichano tigo e nyiewo oduma ka owuok kuom jopur ma pacho ka. Bende omedo chiwo geno ne jopur tok chiwo chik ne duol mar kungo kothe pacho ka indi mano mar NCPB mondo neni oduoko nengo mag tuoyo oduma ne jopur ka owuok e shillings 400 nyaka shillings 50 kuom gunia. Sechego bende ojiwo jopur mondo neni ouso oduma e nengo ma oyueyo mar ywayo jonyiepo. Na ndio tumesema dryers yote ya serikali, na tuko na dryers 10 katika sehemu tofauti tofauti miji yetu mkubwa. Hizo dryers itakausha mahindi ya wakulima. Pale tulikuwa tunalipisha karibu shilingi 300-400 kwa gunia moja, nimesema ipunguzwe mpaka shilingi 50 peke yake. Ndio tusaidie wakulima wasiwe wanahangaika kwenda kukausha mahindi barabarani, wanakausha mahindi mahali popote. Ka omedo chiwo geno ne jopur, olero ni sirikal oseketo tenge masinde mag kano chak maromo 650 ma igeno chwale kor gwenge duto ma pacho ka kaunti ma Narok geto yudo masinde 30. Kathoro mar chuogo kambi chak e gwengego mag Narok en mano ma geto siro weche pith gi yuto mag oganda e alworano. Ruto olero ni sirikal oseketo tenge omenda ma ichano tigodo e gero kar loso chak e kaunti no. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba lita ya maziwa inauzwa shilingi 50. Tunaelewana? Kwa mkulima. Ndio tuweze pia kutumia mifugo yetu kusaidiana katika kuweka pesa katika uchumi wa Kenya. Nimeweka pesa milioni 700 ya kujenga KCC ya Narok. Tumepanga milk coolers 650 ya Kenya mzima. Oyango ni sirikal oseketo kenge madhineno ni oganda onyiewo manyiwa e nengo moyueyo ka ochakore higa manyien kipimo gi nengo masani. Mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya. Kwa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000-7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3,500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500. Andrew Ndego, Ramogi TV. Erokamano Andrew. E kaunti ma Migori jopur ojiw mondo ti kod lony manyasani kaachiel kod rwako yore pur manyalo konyogi mondo giyud nweng'o maber e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi. Ma en ote mane ogol ne jopur e kinde show ma Migori madhi nyime e alap Malichota. Jo Juma ni kod lerno. Show ma Migori bende koro bagi e alapno Malichota ochopo odiechieng' mar 2. Grube maromo 40 nyiso lony ma opogore opogore ma oting'o kit pur kaachiel kod pith manyasani, wechego mag ohala kod mamoko. As a group mobedo empowered gi Women Enterprise Fund, akelo gik motwang' machalo kaka curtains, pilo mag kombe, backrest, kikepni, gigite gin gik motwang' gi charan gi lwedo. Oganda ma oting'o jopur, johala kod jopuonjre ne yudo thuolo mar somo lony kendo yudo puonj
e kinde shoni ma Migori mane yawa yanga kod gavana ma Migori Ochila Yako. Gidhi neno technology manyien nikech theme mar Ghanaian climate smart agriculture. So wan gi gik mang'eny mwadhi nyisogi kaka ginyalo loso pur mondo obed maber, mondo production odhi malo. Gi yogurt mamine wagie maloso. Group maloso yogurt ni nwatero gi training and yogurt magiloso onge any preservative. Jopur kod jopith ne ojiw mondo koro ti kod lony manyasani mondo koro gimed keyo margi kendo gitim pur mar ohala. Maber ni dhano chiemo pile kendo chieng' be rieny pile kendo koth be nyalo chwe seche moko kuchwe. Wadwaro climate smart agriculture ma chiemo nyalo bedo e ndalo duto te e higa misima. Jakom mar kamitno mar Migori Show Daniel Kenyatta owach ni giketo kenge mar neno ni jopur obedo kod thuolo mar somo wechego mag pur e kinde ka kinde mok girito mana shono matimo dichiel heiga. Tieko somo kawuono to ka biro bedo pap maduong' alap maduong' mar somo mapile pile nikech gik mwatimo sani wadwa nuoyogi mondo jopur biro ka, nyithindo biro ka mondo gine teknoloji manyien mwakelo sani kendo manyalo miyo chiemo bedo. Piny owacho mar kaunti ma Migori osingo tiyo machiegni kod jogo matayo show mar ting'o malo wechego mag pur kod pith e kaunti ma Migori. Gimpago madhi nyime watimo gimiluongo ni mapping and mapping mar farmers e Migori County ka. Wadwa ng'eyo niya farmers wa gin kure to gipuro ang'o. No, wadwa ni mondo watim targeted extension services. Ng'ato pidho oduma to odwaro fertilizer maromo nadi to odwa kodhi maromo nadi. Shoni mabende obiro bang' oganda rito ka ochakiga mar 2019 mane otime mogi koro dhi rumo odiochieng' makiny. George Juma, Ramogi TV, Migori. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ng'eni machiegni owadwa bofuenya derate madwarore gima in kamoro achiel gi nyari no uchano ne to kanyo nyathiwa be ong'e gima obotimo. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Fuenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine dak ne chake yie chuo yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich katich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kon instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja entertainer. Kaka pile nyakona mogejo wawacho ni
kete manaka. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, Sang'wen otieno. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. E pau tuke ni kocha mar FC Leopards Tom Juma olero ni Gor Mahia mondo ikrene tugo mapek e kind klepe ariyogo odiochieng' makinye lap ma Kasarani ma biro bedo mashemeji dabi mar 97 ka klab mar Gor Mahia oseloyo nyadi 31, Leopards oseloyo tuke 27. Motelo ne tugo ni klab mar Gor Mahia omako thuolo mar 2 gi points 9 ka klab mar Ingwe omako thuolo mar 15 gi points 4. Tugo ni biro chakore saa 10 e wang'e. I think for the players, it's a great moment for them to show where we are as a team and where they are as individuals. But yeah, it's definitely a game that we're ready for. The mood's good in camp, but we know it's going to be a really difficult afternoon because we know any time AFC and Kogalo come up against each other, it's a game that's, it's really fought tooth and nail for the victory, and we know we've got to be at our best tomorrow. All teams come with the same mentality to try and beat us, and of course with Gor Mahia, it's of course a big rival, champion last season, maybe with a better squad. Of course, we're ready for that challenge. We'll do our best. We'll try to win this game, and hopefully we give our fans a victory for the first time. But it's not an easy game, as I said. But what we have to do is just play our normal game and try to do the right things. Klab mar Posta Rangers odhi nyime gi duoko maber e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka bang' loyo klab mar Nzoia Sugar gonde 2-0 e tuke mane obagi alap ma Kasarani Annex. Posta Rangers noyudo gol margi mokwongo e dakika mar 71 kokalo kuom jatugo Ken Owino ma kinde mokalo ne tugo ne klab mar Gor Mahia. E dakika mar 83 klab mar Posta nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Brian Otieno. Loch mar Posta Rangers oketogi e thuolo mokwongo e chung' mar timbe gi points 16, points 7 mbele Gor Mahia. There were spaces in the second half because we kept on knocking, and I think they started cracking and opening up the spaces for us to play. And I think also, I think in terms of patience was key in this game because it's a game that we had an expectation of winning in the first half. Kapod wantie tuge mag FKF eni alap ma Kasarani Stadium Club ma Shabana oyudo loch margi mokwongo e tuke mag adhula lig maduong' bang' loyo klab ma Tusker gol 1-0.
Gol no makende mar Shabana no logi jatugo Nyabuto Vincent e dakika mar 70. Klab mar Tusker oseyudo loch ariyo e lig ka gin gi points 8 bang' tugo tuke 6 ka klab mar Shabana omako thuolo mar 14 e chung' mar timbe. E tugo machielo mar lig mane obagi e lap ma Bukungu, klab mar Kakamega Homeboys no wuok amodhi gonde 3-3 gi klab mar Talanta. Tim mar France biro rakore gi tim mar Italia tuke mag rugby pinje duto kaloch ne tim mar France biro keto gi e thuolo mokwongo e pool A. Komachielo tim mar New Zealand nong'ado tiko mar donjo tielo mar quarter finals bang' loyo tim mar Uruguay points 73-0. Jotugo Will Jordan, Tamaiti Williams, Richie Mounga kaachiel gi Damian Mackenzie duto noloyo tries ariyo ng'ato ka ng'ato kaka Mregard, Fletcher Newell gi Lista Fainga Anuku bende noloyo tries 3 ng'ato ka ng'ato. Tim mar Zealand mong'ere gi nying mar All Blacks kendo itayo gi kocha Ian Foster biro rakore gi achiel kuom timbe magin Ireland, South Africa kata Scotland e tielo mar quarter finals. Nyakoromogi sangwene wange makelewe giko mar weche manyien mag OIMORE in mani kao thuolo mari mar bedo koda e chenro ni duoko erokamano kuom budho kodwa ka bende Jacob Omondi wacho neno makare ka entiere Royal Golf Club. Nyakoromogi erokamano inin maber nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje?